Kendo en penjo maber kabisa. To ober nikech pok waneno ka migepe mag chike masiro duond japiny imiyo teko. Mano en gima iluongo gi dho ngere ni public participation, especially on the budget making process. To mae timore nikech sama waloso budget kata pesa ma waloso e wiye ni nitie kama ochakore. To kama ochakore e sirikal mamalo iluongo ni budget policy statement miloso gi National Treasury, to en e gima jatelo mochung' ne pesa kata mwandu dhi to somo. En e gima bang'e to losonwa gima iluongo ni finance bill masani ji twake mang'eny ni. To e county kacha bende is the same thing. Kech waziri ma ochung' ne weche mag pesa dhi to loso gino kaluwore gi twak ma gisebedo godo e sirikal gi manifesto kata dwaro manene ng'atno ma en governor kata ng'atno ma en rais nowacho no dhi timo ne ji. To beyond that, Eriko loso e wach miluongo ni public finance. Wantiere gi chik miluongo ni Public Finance Management Act. Ma nyiso ni en oleronwa kaka oripo bed ni japiny interrogate kata priorities mag sirikal. To Cleo, shida ma wasebedo godo en ni sama waloso budget to nitiere another tool kata document miluongo ni County Integrated Development Plan. Koro ene plan mariwo dwaro mar governor kaka nowachonwa sama no campaign ni magi gik madhi timo ta itiketo gi e bugno. To bugno bende imiyo japiny thuolo mar mondo wach ni to un kwa kuonde mu aego ang'ono mudwa ni mondo sirikal otudre kodu mondo otimi. To gima waseneno en ni ng'enyne priorities mar gigo mantiere e CIDP kata County Integrated Development Plan gi budget pogrega. For example, ka idhi Rarieda kuma ae Siaya County tidhi Uyoma kuma wuoke, particularly kama iluongo ni Nyabera, to wantiere gi ndache mang'eny mamoro dhi Misori Beach machato